Machiegni nyakoromogi nyinga Ochieng' Emmanuel bedo kode chakruok nyaka giko. Wachao gi weche mag siasa. Jokanyo duond bura mar ODM koro kwayo oganda duto mondo owuog oko mar ndikore kaka jalut ombulu e kinde ni machendo mar ndikruok kaka jalut ombulu dhi nyime pacho kaendi. Giwacho ni mae biro miyo jotend duond od burano yot mar lalruok e pogo lemo marom e piny owacho ma broad based. Kane giloso kanisa ma Full Gospel Moroni odiochieng' manyoro, jod bura ma Kasipul Boyd Were medo jiwo rowere ni gin bende gin gi thuolo e bedo e piny owacho kendo koro giwuog kar rombgi mondo mi gikaw ombulu. Registration, voter registration. Koro kwayo mango, let us register. Wakao kura no gifujo, wabed gi numbers. Mondo wan beka kwa ganda wa mi party leader gi party chair yot. Sama gine negotiation table. Donge ka gin gi numbers wan gibro negotiate maber. Koro nyakwa bed gi numbers. Gen Z's wetega. We also want our voices to be heard at national level culture. One gi numbers, lakini uonge kura. This is the time, one give 1 month, one give 30 days. Kuro wakao kura no gifujo, so that we can prove to the other people that as Gen Zs, kaka jo matindo, one give kura, one give numbers. Mondo one be kocho for 2027, we put young people at the powerful positions. In our region, in these 4 counties, one give potential. To mondo one be youth a better slot a broad-based car. Nyakwa bed gi numbers. Tadwa nyisu ni kao a fail makwa kao kura ma jok malo jogot ka odhi okao kura molowa to ng'e ni wadhi fele kata bed ni wane broad based. Omiyo gimotegno mwadwa donjo ge broad based manyaka president ne en ni oganda wa the 4 counties nyaka wakao kura mathoth moloyo counties mag broad based mamoko.